Kaboltere weche mag ng'anyo jokanyo mag Kuppet bade ma Kiambu riwre kod jowetegi mamoko e chako ayanga ng'anyo margi kendo ramo ni ok gibi dok e tich nyaka piny owacho winj dwachgi. Kotenore kod jakom ma Kuppet ma Kiambu Rose Kiiru gikoni mae kinde ma jopuonj nyalo yudo duoko e midhiero ma gisebedo ka giyudo koting'o nyaka keto jopuonj mag JSS gi puonjo subject mane ok gisomo. Gikoni piny owacho osebedo ka nyiso gi achaya kuom kinde magwaro manyakoro gikaw ndamo mar nyiso piny owacho ni ok gimor. The strike will continue so long as the promotion of 130 teachers is not done. The strike will continue as Kiambu so long as the TSC fails to remit about that departed deductions, which they have failed to remit for 2 months. The parents, we are telling you loud and clear, we want you to remain with your children in your homes. The government has intention of increasing the school fees. Do you have the money? We are helping you to recall this money so that it can come back to schools and not go to MPs, not go to the President Kitty, not go to other politicians. We have enough money for education in Kenya. Tunaona kabisa hakuna masomo yanaendelea kule JSS. Ni ukweli mjue vizuri sana wazazi na Kenya mzima. Tunaelekea 2025 next year. Hatutakuwa na kidato cha kwanza. Wanaanza kutafuta pesa za kwenda kujenga laboratories in primary school, while the laboratories will be free in secondary school. Why are they so undermanned? Must they look for ways of using money rather than using the resources that are available? Tumeahidiwa sana na ukua kabisa walikuwa wanafanya wafanye sasa. Na sio kuwa sasa ni sasa hivi.